miyudo. Ma koro ngiso ni ok wana chako winj ng'anyo kendo koso ng'anyo kata sani nitiere Kiambu ka. Kiambu gi Kwale aneno ka nitiere. Kwale ka nitiere ng'anyo. Ng'anyo mo wapango pod mana Homa Bay nini ilongo na Nakuru. Kericho ka wapango moro. Kajiado be wapango. Mombasa. Ng'ani ka sirikal maduong' kaka koro Duale ochung' matek gi wach mag healthcare. Motimo gik midwaro mag ndiko dakteche mo gindiko gi. Keto weche mag yedhe gi mondo ti. Wacho weche mag KEMSA mondo ti. Nitiere weche mag counties nyaka tim. County responsibility man national government must timo part mare. Koro part modong en mar county government. Gajido ka koro sani wang'io one dakteche mo or gite. Ka gidhi e counties ka. Kaka gidhi county ma Kiambu. Gima ginya timo onge. Ngeji stuck ni kanyo. Oginya somo, oginya tiyo kumo, timo gimora mora. Ka gidhi Kwale be kamano. Ka gidhi kuonde machalo Nakuru, Kajiado be mano matimore. Koro nyako mano ok monwa kaka national government mo mare. Counties nyaka tim margi. Ni mar ka pod yedhe onge osiptende gi. Nyiso ni dakteche gi pod ok nyal konyo. Ka pod dakteche mantie kagi kaka gima timo no Kiambu, ma daktari en consultant. Ise somo, ise tiyo in you need an orthopedic surgeon, for example. You need clinical pharmacist. You need in a specialist dentist. To get the hospital, but teach me timo in a specialist. Lakini mshara ichuli kaka intern jabunjire. Kwa hiyo doka iseti kama no igini apar. Doka hospital do ndiko specialist machielo to ikele ewi mari. Kwa maana ge mano kapoti more counties to mono makwero gik marichogo. Ni mar gik maricho nyaka be. Dogo wan gi universal human resource ginene manual. Wan go yes, wan gi mar health ni go. Public Service Commission ba national government ni go. Mabende obedo domesticated nyaka county governments gi. Mara ngomo meyo gine oklo. Ingeni thoth counties gi. Apane jomindiko ka gin mana jomindiko yor siasa. Ko thoth ne manuals gi ogengi. Promotions maduje dwaro ka itimo politically. Ko edo ka ng'at ma osebedo katiyo okara chiel kala jelo ka jimi ariyo. Ka koro Nakuru ka dakteche mosebedo katiyo kacha 200 ma consultant. Ichule kaka intern. Kochopo kar mondo gibed promoted joka gikawa apar moko gi promote gi kisiri. Koro mago gik moko nya yie, moko nyaka kwer. Gidhi hospital onge yedhe onge gimaji konyo jopiny. Koro bedo ni sirikal maduong' ooro jotich to jotich ok nyal konyo jopiny, ok ginyal puonjo, ok ginyal timo tich monego gitim cha. Miyo waketo counties mondo bed accountable. Yudo ka koro sani pesa no orne counties 30.8 billion. Masani national government onge gopgi. To koro counties nyaka bed ni gibedo accountable magichulo KEMSA. Mondo koro yedhe jak bedo hospital. Ok ni koro pesa gidhi igolo dhi ma kuonde moko maka chako higa ni kendo to ni pod gini go KEMSA onge yedhe. Mama no timore ngeni mo timore counties kabisa. Counties kilo yath gi gari lori moro achiel yumi yath mo malo kata mana million 50 kas gi peni mano nyalo konyo dweche 2-3. Koro mago gi pod ka poko timore pod nyaka dhi mondo timre. Ni mar samo wadwaro mondo dakteche obed supported otim maber. Wadwaro mondo jopiny oyud thieth madwarore. Mar sasa mo ng'anyo kata county, sasa mo goko ke county, wanyiso ni wadwaro ni ka jatuo biro mondo nene kacha. Oyudo lab matiyo maber, oyudo yath modwaro maber mondo changi. Ni mar chango jatuo e mor daktari. Masama daktari oponyo bedo gi jatuo to kochango. Nyiso ni jakere ma enyore ka. To bro ibongo nya yie. Bano mi pod pod olongo wach mar ng'anyo counties. Kata olongo wach mar ng'anyo kaka nodware national cha. Nyamodo no konyo